Chema timar Aluora County Samakalwe County ma Migori en jotend duond od bura mar ODM e kar chung od bura ma Uriri County ma Migori okwayo jolar kom mar West Kanyamkago Ward mondo tim siasa manoero mar yor kwe. Kotelnegi kod jakom Helen Oyaro, jotelo goeko owacho ni sao chopo manyaka giwe koko makinde ka kinde kaluwore ni gisiko ginyiso pogruok kanyakla kod koko e rombe kata campaigns ma bende gisebedo ka gitimo e gwenge ma kono ero. Migosi Oyaro owacho ni gik ndiko ne ofis maduong' mar ODM mondo jolar kom no ero makelo fuere seche duto ogol oko e piema mondo jopiny obed kod kwe. Bende ne gikwero jok ma osiko kagoyo siasa mag ODM kata obedo ni ginto gionge e duond od bura no ero mar ODM. Jogo emoti omany kura mondo yud kura mar MCAs wate e wards wa bichgi wakwayo nu many kura gi kwe mondo ka watieko bang' tarik 18 ponono ni mano e date ka ok ochako loke kendo to wan ng'at moting'o bandera mar ODM no ema wabiro ungo lwedo. Asiemo officials mag ODM madibed ni onindo bathe nyakonchiel ni wabiro ndiko barua kendo wabiro golo lemo ma untierego mondo wadongi jo ODM ma uso ODM tir nikech sani to agenda wa maduong' en Raila Amolo Odinga. Moko go nyalo kala ta agenda wa maduong' en Baba the 5th. Ka wafwenyo ni ja party tinindo nyakonchiel tichacho it je gweng' wadwa ndiko barua kendo wagoli kendo wa replace nikech chiko yienwa ni wa replace ng'amo nindo nyakonchiel. Wan kako office mar branch wa resolve kawuono ni wadwa bedo more neutral and neutral to the latter. Wakwayi ni ka okin ja ODM wek lando wach mane ODM ka onge ng'amori. Wane Azimio to dhako ka dhako land wach ma odgi. Dhako ka dhako land wach ma dala ne we lando wach mar dala machielo. Kija KANU land wach ma KANU. Kija ODM wewa mondo wawach wach mar ODM kaka office mar branch. Okwa mor gi jok ma bende sani koro tindo tucho from nowhere kawuoye e weche mag chama mar ODM. To king'iyo gi matut jogi gin jok ma bende kane number 2 kane biro ka e Migori County to gin part and parcel of jok ma orako number 2 e Migori County and also to our Uriri sub county. Koiro ne sani gin ma giwuoye the issue mar party as per the nomination. Miyo wadwa ni wabed gi kwe mwasebedo go wabiro support joma thuolo biro yudore mondo bedwa jotelo madhi bedo nwa jotelo mag party mar ODM chakre MCA nyaka President Raila Amolo Odinga 2022. Ko kamano akwayo Uriri wabed uru gi kwe. Wadwaro kwe. Atemo kono yudhena wetena mantiere oko kucho kikwa wawere gi weches mag ruma kendo watimuru nominations mag kwe. Wang'eyo ni nominations biro mbele ka. To bata kwau ni we uru warituru chenro mondo bed maber walose uru kaka youth mondo watime uru e yo moro